ng'ama en incompetent e weche mag telo ugole thieth utere alwora kuom ranyisi. Cleopas na asewacho mbele kanyo ni kata mana e opira ineno ka jatugo ni goka tinyalo loke ni in kare tim yweyo ng'ane odonji kata ki loso squad machielo atero ng'ane namba ni atero ng'ane namba ni moko bende inyalo usi moko bende inyalo usi. Koro ok en ni tich otamo ng'ato ahinya. To bende nitiere gik mamoko ma bende ing'eni wakili owache to owache yor pondo. E migao mar thieth ka nitiere cartels manyalo mako migao ma bende keth kata mana tich telo. To cartels go king'iyo nyamera ma barasa seche moko konyal mako gi moti mo oriemb migaono e yo makare. Nino kata mane tendo uru ne nitie ng'ato kanyo ni Matiang'i. Matiang'i nokwongo kete e gine ne Ministry mar Information motelo ne un. Mandalogo nodwa ni mondo mi wadhi digital to thotu ne tamore ne kwa dhi digital. Nitiere moko mitimo go teku to ko gagogo manga manyalo chomo gimoro tir matim. Matiang'i wakanyo obire lands ka nitiere weche mane chendo nitiere kuon moko ma bende lope moko ne ji negora nega ka ni neno ka Matiang'i obiro e ministry mar land ka bende actually kacha ne nitiere mana acting to kanyo ineno ko orieyo wechego ma odhi kare. Kaeto ochako tere education kanyo ema oyude cartel makoro go touch. Kanyo bende orieyo manorieyo e kindego. Then koro president wacho ni ng'ani en jatich kare mundo kara kele e arita kweka kanyo bende timang'o otie waneno kata seche moko jo Kenya wacho ni wadwaro ng'a jomoko seche moko wacho ni wadwaro Matiang'i mondo obed president. Koro ka in jatelo kaka president nitiere jogi moko ma ka ineno ka tabu ni kamoro to ikawe titere kanyo mondo deal gi wechego nikech ka dealing gi cartel to kaka wakil lote mukuodho nocha ok dibed cartel ma detam Duale deal godo. Duale nyalo deal kodi kata in mana cartel mo orie gik mowinjo mi orie. Koro ok ni koro tije otamo ji ahinya ema ni jatelo seche moko ng'iyo ni ka nitiere gima owinjo arie kaluwore gi wach SHA. Taneno ka ng'ama nitiere ni nyalo bed ni ok onyal timang'o ok onyal nikech environment ka ni pod onge gimoro maduong' ahinya mowinjo bed ni president orie kanyo ka ringo maber ka ridore kora kaw ng'ata ni aket ka mondo timang'o oridre ka to kumitwenye got ni aket jok manyalo timang'o manyalo twenyo got. To bende na wacho ka mbele kanyo ni Duale mana kaka wakili no wacho en gire president nigi joge manyalo rieyo ne kuonde mokuonde. To Duale osebedo gi president inyalo paro ni Duale gi president Ruto ndalo kapa ni Ruto ne nitiere agriculture kosa ne nitiere ministry mano riembe noriemb gi Duale no manyiso ni gisebedo osiepe kuom ndalo go te makata nyoro etendo uruka bende kanyo imiyo Ruto weche matek. Duale no bende nyogol no gole bedo majority leader ni kare ka in ng'at Ruto to kare bed kuno manyiso ni king'iyo malong'o Duale no osebedo loyal to President Ruto to kendo Ruto ong'eyo tekone monyalo timo godo achiel ariyo adek kumidwa no twenye got kaka sani migao mar health ka en twenyo got nyamera cha kore nyalo wang' kotwenyo got koro nyaka ikaw jok ma bende inyalo twenyo godo got. Adwa golo pachi e paro moro ni ka ng'ato koro ka ni oloyo to ka titere nang'o nitiere kuon moko ma tije yot koro inyalo kawo ng'ama ni yiero ni in dhi ka ilos gini to kuma koro pek nitiere ni to mondo akaw ng'ama nyalo deal gi weche makanya
To daktari, time no dongi wacho kanyo ni service delivery ne japiny kata chwalo chenro gi ne japiny e kinde ma ng'ama twenyo god ni tamo bedo ka yudo ng'ikruok kaka weche mag SHA. Ka gigi debed ni jatend piny Kenya neno gi chon kata kane pok owelo. Depo ni jok masomo ne paro bende kaka owalo jogi bende po ni onde tich. Cleopas gima nyaka ing'e ni uwacho ga gi kisungu ni mana ng'ama ofuwe mok nyalo loko pache. To dhano inyalo timo gimoro kineno ka ok dhi kare tinyalo loko pachi miwach ni mondo tatimang'o arieka. Nikech bende Ruto ne ng'iyo ni jo Gen Z ka ne dwaro jok ma fresh to jok ma bende pod tindo. To jok ma tindo gi bende seche moko kata komi weche telo gi ang'e ni koro billion koro ng'iya ka Oda biro ni mana sa. Joma tindo gi seche moko nitiere gode ma ok ginyal twenyo. Ma mano to en ratiro mar jatend migao ma bende mane miluongo ni leadership. Anyalo kawo Cleopas taketo ka Cleopas timane ne tijini. Ka neno ka nitiere weche moko ma bende tami rieyo tanyis ni karin bitim ma mondo aket kanyo ng'ama chielo mondo mi oti. Magi changes ma normal. Ma kadeo ni ok otimo mano e koro ka dende de koro wantiere e case ni to ma to poketimo nango ng'ani gol ka mondo mi itere koni mondo mi wabed gi ng'ama nyalo timo ng'ama nyalo tiyo no. Koro ok apani en paro marach. Mano e gimiluongo ni leadership. Ming'iyo kaka an janam isomo yamo ka in a leader to kinyalo somo yamo ni do ni tanga ni owiyo bende dhi kata yamo seloko as a leader